Wacho adhi rado kodgi. Policy mane wa issue, directive notice mane issue ok abi dok e chien. Mlimani dhi bet gi online services on boda boda. Mana kaka anyise ni adhi golo jogo. Kihero tibi warakre kodi Mlimani for the next one week. Adhi golo jogo giwuok kanyo. Bura mwadhi yalo ni en which is the most central place for them in Mlimani to be to ere kaka ginyalo yudo simu bo jaboda boda moro nigi simu kila kitu. Ago simu tibiro. Ok adwar parking mar boda boda anywhere in Mlimani. Anuoyo. And then, kata mana Palmas, that tuk tuk tuk, nyicho waseloso kodgi, it was just a matter of time. They are going to relocate. Tuk tuk pok obedo gi mugging issues. But boda boda Mlimani, awacho ni ng'ato ang'ata modak Mlimani, ka ok inyal afford Uber, to ok inyal afford transport on your own, ng'ato ang'ata modak Mlimani gi skunde man Mlimani, gin gi specific customers magi ma boda boda mabiro drop nyithindo. Biro medo yuto gi. Ok adwar.